Machini en wuok tich kawuono niendi ka koro wantie kaendi gi weche mag nonro mar oboke ade kaka pile nitie kaendi kendo wado loso kuomgi achiel kachiel mondo mi waluom weche mantiere igi mondo winyi to koro en ang'o mantiere kwachako oboke nendo mar The Standard en moting'o weche mokoro ok gin mag siasa kaendi. Kenyans suffer as Ukraine war hits food prices. Jo-Kenya sani koro chako winjo manendo pek manendo mar nengo chiemo nikech weche giko mag Ukraine kod Russia e lwenjgi ma kaluwore kod weche mantie. Kenya buys wheat and fertilizer from Russia and Ukraine, and both countries have banned exports, meaning cost of bread and farm imports will rise. Shilling has weakened against dollar, so cost of national debt has gone up. Koro mara mora e lweny magore miles mang'eny ahinya Russia kucha kod Ukraine koro ochopo makoro donjo kuomwa. Places of worship that have stood the test of time. Makone magin kuonde lamo manyalo wacho ni gisebedo higni inyalo ng'iye mondo gin to ginang'o ma iwacho kanyo ento. Wach mar Russia gi Ukraine gi nengo ma chiemo nitie to boke ni mar ang'wen achiel kachiel sama bile ni countries relax COVID measures as China imposes tough measures. China to koro sama koro pinje duoko piny magi kange mag thiro COVID-19 gin kore ka girido gi moloyo kasasaya. Raila refused to sign agreement, says Kalonzo. Kalonzo kendo chako wacho wach machielo kaendi Raila nchane kudwa mondo mi otim girimiti kode. The Wiper leader blames delay of deal on intrigues by Odinga's allies. He claims that former PM refused to adopt Oka as part of the Azimio coalition. Magi gin koro gin weche masani koro Kalonzo wacho ni Raila nokudwa mondo mi Oka of the Azimio kaka Oka mane wach manowacho. It is delivery time for Mudavadi and Kalonzo. Magote nitie kanyo to bokni mara auchiel Azimio maps out 34 counties for win. Maya wache msani kwa nitie ODM leader Raila Odinga's campaign team has mapped out at least 34 counties for a win in the last scheme to secure victory against William Ruto. Emboldened by entry of Wiper leader Kalonzo Musyoka into Odinga's fold, the team is also focused on obtaining supermajority in parliament to safeguard Raila presidency. Mangi wachimentiere kanyo. Osechak ni kuonde kwene mabendi broketi mago jo Azimio ikuni brogole jo moko mane wachimentiere kanyo. Reject political incitement. Raymond Moi urges youth. Raymond Moi oloso kanyo endo ng'iyo nto owacho nang'o. Ruto to Uhuru, you have caused us untold suffering. Ruto koro nyiso Uhuru ni Uhuru osesando gi malich ma oromo. Sama kawuono ni endino diche mokoro chako KCSE. Kain gi nyathi mantiere klas 12 kawuono gichako penj achiel kachiel. Mano e ler mantiere kanyo endo. Sama bende koro ka adhi nyimo pajo somo gi jondiko ano ka ni kanyo. Somo gi jondiko Public Service Commission kitu gine kanyo. Oboke mar The Standard weche mag tuke ka. Yani Kabras koro noloyo manendo Kenya Cup. Sama bende koro wacho ni Chelsea gripped by fear of being left out in the cold. Chelsea sani koro nitie kod manendo ng'ich mang'eny ahinya. Oging'eyo ni to koro wach chal nade kuom wach mar Roman Abramovich. Esechego Ronaldo bags all-time best scorer record with 807 goals. Manchester United for Cristiano Ronaldo etched his name into record books as professional football of all-time leading scorers with 807 goals after a brilliant hat-trick against Premier League rivals Tottenham Hotspur Saturday. Mano Ronaldo samanyenge go team Tottenham Hotspur kawa dhi nyime kaendi. Malala koro wacho ni wach maduong' mantie ni it's Uhuru versus Ruto. En Uhuru kod Ruto mano kore manitiere kaendi achiel kachiel. Sechego eko ano ka Malala wacho ni why Mudavadi must be Ruto's deputy. Is he testing waters or spoiling for fight? By demanding that ANC leader be Kenya Kwanza's running mate, Malala is setting the stage for supremacy battle. Sani koro chopa kwa koro Mudavadi doroma mondo mikoro jogedo mondo miyo Mudavadi manendo ma en nambario mar Ruto.
ito bokeni mara ngwen wach mantie kanyo ni why Agaspol is a Ruto Uhuru affair. Gimomiyo koro yier madwe maraboro en mar Uhuru kod Ruto. Inyalo ng'iyo kanyo endo sama bo Kalonzo wacho ni Ngilu frustrated talks with Raila. Ngilu nokdwa mondo mi koro Kalonzo gi Raila obed kod ogirimiti. Mane wach mantiere kanyo endo. Ibro somo mondo ng'into Ngilu njatemre nadi kod jogi. Running with demand stars up for Kenya Kwanza. Mage weche mantiere kanyo gichalo weche moko manotimo kwanicha. Wach mar zoning osechakre. Kendo koro ji mang'eny koro nigi luoro kone gi kocha. Young tax versus old guards in Rift Valley. Sale Kosgei bochung kod Steven Taros. Joseph Misoi bochung kod Tabitha Sei. Mana ng'wecho semana chakore. Pajosomo gi jondiko ni kaendi magite ibro somo. Ene keweche ma counties gani koro members quit Raila party over nomination jitters. Jikoro wuok achiel kachiel mano endo ODM kadhi e duondo buche moko. I settled on this party because of its strong orientation on development. We have an agenda that will emphasize development. Model Masuti na Nyango osewuok ODM mane wach mantiere kanyo. Onge mang'eny thuolo tama kaka tanga dhi nyime onge joma chako KCSE kawuono en ni koro ni en good luck to all of you. Seche go eko aneno ka katiko mana kamiyo weche mantie kaendi ni vote blocks shaping Raila Ruto battle. Koro nyalo ng'eyo ni koro ombulu 2.5 mimanyo ko Ruto gi Raila ni gin mage to gin kuonde mage e Oboke ma West. Ko kamano jima maber nyinga en Okelo.